An ma wuok adhi baby abiro dhi dak e polo ma ot ma ok anyal dake ot saka sate mudho saka sato mudho ok ochuno ni nyaka liel gi stima kate to meso ma pod nitie kata tach nyangile man dawa ko wago na jokanyanam ne mwandu duto mag stima mabeyo kendo motegno chop mana Stima House Ahero mantiere but 1000 Street. Gin kod mwandu duto mag stima kamoting'o cables mabeyo kendo motegno, bulbs, switches e kind moko mathoth. Parne bende gin kod consumer units e kind mwandu duto midwaro e nengo moyweyo. Kuom mathoth, tudri kodgi e namba 07228 23 44 99 07228 23 44 99. Stima House Ahero, dag mwandu stima. Awuoyo gi wendo mahero sana toto, baby salo chunya nikech ang'o.